Erokamano ahinya Seth. Aduogo studio kar kae. Nyasi mar Madaraka timore ndalo manok tok ka nonro mar TIF osewuok. Oganda ma Kaluo ma siro paro mano mar broad based kaachiel koda ka oganda ma bende kwede Okil Nyamori kama intiere paro mar bedo e sirkal. Deponi ni gimoro manya bedo ne foreign ne jowa kata gimoro man mabor gi joma nyaka gibed mana convinced nyaka rwak gik moro achiel mondo wach ni oyo osebedo oko ma sirkal, oganda Luo osebedo oko ma sirkal, kinde ni en mar bedo e sirkal. Joma gi mondo bed ni kawa agenda ni tukete winjo piny kama gintie kanyaka sani nitie Joluo mamoko bende menyalo wacho ni adier sani gin e sirkal to gini wacho ni oyo wan waonge chenro ni mar broad based. Okay. Ingeni nyocha neno report mar TIF ano ta penjore ni to girgino nyocha gidhi timo Joluo mani kanye because an awuotho e Kenya ka to kama marume gi Jaluo tatemo gogo mbaka winjo ni to piny dhi nade to siasa dhi nade to gin gi paro nango to anyalo nyisi ni kuom Joluo 10 chiegni 8 ibro yudo ng'iyo ni watch broad based gi 2027 ka wariwore gi President William Ruto e focus ma jowa niko. Ingeni king'iyo jomosomo statistics nyisi ni king'iyo wach mar opinion poll gi to nego bed ni ing'iyo kwanza ni confidence level mar poll no chal nade to no time kanye to no time gi jiedi no penji edi to jomo no penji gi gin joma ni kanye. Okay, adwa ni manda iri kare joma dwaro ni mondo ng'eyo gima jowa fimo mondo dhi e boma ma Siaya, Kisumu, Homa Bay kata nyogi tema nonro yo Homa Bay mondo giwinj gima joganda joganda wa oriwore ni wane broad based and broad based ni emo bro dhigo nyaka 2027. Ingeni some of these opinion polls begin gik ma idwani mondo divert go attention mar jowa. So gik ma jowa osebedo ka struggle ne mana kaka senator youth leader Oburu Odinga nowacho sani wan gi chance mar providing services mag jowa go e sirkandani kech sirkandani wan gi ministries ma key, wan gi ministry mar treasury kama ema loso budget ma itiyo go Kenya to ministry mar treasury kwa chakwa dhi e parliament wayudo ni chairman mar budget be en mana wuodwa ma wuoda lego Atandi maka gibet piny gi Mbadi to nyaka ging'ie kalam gwedho jaduong' Mbadi nyiso ni previously Russia, that is ni Ramogi Odinga household ne yudo mana $200,000 emani county government nyalo miyo but nyaka nyo gitere level 6 sani gidhi miye I think 2.8 billion, more than 10 times pesa magisebedo ni kineno projects ma government oseyawo thurwa. And then Attorney General kata ka pesa moro aloka ngama keto se yen ma Attorney General nyako ng'iye ni to bing ni en nyakano ni to mane madhi Kano to mane madhi Siaya. Okay, what about weche mag security mwasebedo kwa wan go gi problem ineno ka gi national administration ineno ka PS Raymond Omolo osebedo ka temo mondo ong'inji administrative structures, I mean administrative locations, gi sub locations, gi divisions mathurwa gi districts mondo wabed gi more government services madhine jopiny mwalo. Gine energy ni thurwa energy mariembo economy ang'o ma jothurwa pod nyalo dwaro manyalo dhi omi opposition. Deponi Okil Nyamori mos kuom ng'adi kar kanyo kama ntiere ni en ni japiny poko neno olemogi koso gin mana positions ema ntiere maloku ma nyalo wacho ni oyo positions ntiere to ofuk japiny diponi motuo ema nyaka sani ok ne ber mar bedo e sirkal. Gimomiyo nyi neno ka jowa nyomondo Homa Bay kendo girito jotelo magigo gipamo ne jotelo nikech ni jowa mor ni gik ma gisebedo ka gigombe chunygi gino katimore. Ino ka president kubiro to yawon wandara
to bang ok no yawe kende after a few days in Kalam gore die Homa Bay sani. Homa Bay was a dying urban area. Sani albedo revived nikech ndechi olosi paya olosi kidi tinanoka the university odich. Okay, the German program kende ma president PS Raymond Bolo no Kelogayacha is hosting 700 nyethino for the last 8 months. Oseboro kapujore German language. Another few weeks gibro bedo nigi tieko mondo gi oket gi ndege gidhi giti Germany. Okay, fish landing beaches ka the enhance activity manie nam angoma pod jo wanyalo pingo kuom gini an adwa na nyisi an adhiga ground nyu kata nyoro nyo an gi bura gi jo oganda manyalenda konyo ani discuss weche lope manyalenda nya penjo gi to unu neno gini nade jo manyalenda bi ko so untie nyalenda ema nyo an gi jo nyalenda jo Kasagam te gi jo modak nyalenda ma owners mag lope. Okay, nyo gi nyisa ni gin very clear kaka oganda ma Kasagam ka oganda ma Nyalenda ni gin gi support President William Ruto. Nya kalo rabur dalawa amikora penyo ni to joma timo opinion poll ma do keto opinion poll ni Joluo kia ni how many percent ma support gi gitime kanye. Okay, because kidi all over Nyanza jowa are excited jowa and ingeo ni change oknya biro dichiel. Definitely nitie areas ma pod jowa pod chandore jowa pod dwaro tije to gik mineno kitimogi ema bro kelo tije tijno ema bro kelo pesa ofuko. So wadwa mana mondo wa med kaw projects gitwa kelo thurwa kaw project gitwa kelo thurwa mondo jowa be winje ber moganda moko gi osega winjo ngama timo wuondo jowa ni pod jowa odogi opposition odhi ochagre kumigini 62 moro mano ngama dwa siko jowa e nam. Erokamano ahinya Okil Nyamori.